ng'ado godo yiende mathoth kabisa. Achani seche ming'ado yien no neging'e ni isapidho moro. Ok ni ing'ado tipidho. Seche ming'ado no moro nisepidho. King'ado achiel ipidho abich, sani kata achiel ariyo ok ti. Mondo ing'e ni seche mang'ado achiel ni an gi that authority mang'e ni asepidho moko abich kanyo to madongo. To ok ing'ad ang'ada ni ng'ado ang'ada fwa kamano. Ing'e ni ng'ado adek tiyweyo moko gidongo. To mana aneno kinyiero kanyo no dhano ok nyal. But gima nada wacho kendo en adiera. Nitie yien mopogore matiyo kaka jaduong' wacho ni 10 years, higa 10, higa 20, kidwaro higa 40, mago nitie. Mwaloso wala nyalo wuok kuonde moko mang'eny. To mondo wapidh yien ma wawacho ni 15 billion, 15 gi billion to mano bro dwaro pesa, adiera ber. Bro dwaro policies gi structures ma ka ji ochako sani ni uchako ni ung'eto kaka iwacho ni ng'ato nyalo biro to ng'ada yien kata 100 nikech odwa loso kom gi kitanda. Odwa generate employment ni ondik ji. To chien ka pod wawacho ni wadwa pidho 15 billion trees by 2032. 2032 ok bor kamineno ne. Sani 2025. Actually wasaid mana donjo 2026. Ibro pidho yien go by koro pesa ni bro akanye by the time bane kwan mathago wiya. Koro konyalo yudo alternative. Fruit trees nitie. Watim thinning mar yien moti. Kata yien makore neno ni they are overcrowded. Inyalo gol moro nikech ka yien olwar, otito olwar to nyalo ketho moko gi. Koro kaki wacho no. Ene wach yien ni. Onego bed ni wang'iyo what is sustainable at the gimbele kucho. Gimwang'ado ni ma brought in 10 years. Is it sustainable? Nikech kwa timo kamano kwa ng'ado gi kata 100 to igachi ok bika kata igachi igareyo. To mano bende makele penjo machelere kaka jogo mochung'ne kata bunge kata sirikal nyalo ensure ni wantiere kod sustainable logging to ka oseket koro ni inyalo tong'i yiende ahinya te bunge ma pacho kae.